Jatend piny Kenya William Ruto olero makare kaka dwe achiel gi nus mokalo ne kinde matek mosenindo Raila Amolo Odinga kaluwore gi chal mare mar ngima. Chal mabende nochuno mondo mi Raila omany thieth e pinje maoko. Jafwambo marwa Ifi Nyakedi lero Ruto wacho ni tho mar Raila Amolo Odinga oweyo fuok maduong' mar ni en jal mane dwaro ni piny Kenya osudi nyime. Ne en nyasi mar chiwo luor mogik ne Prime Minister machon Raila Amolo Odinga. Nyasi ma oyuor kod familia, josiasa kod oganda buora mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga University, boma ma Bondo, County ma Siaya. Jatend piny William Ruto ochopo nyime altar mar ywago jal manokawo kaka osiepni. Ruto lero kaka dwe achiel gi nus mosekalo nosebedo kinde matek ne Raila mar ni nitie kaka chal ngima mare ne chande. Last 1.5 months were very difficult times because every time I met Baba, his voice was hoarse and he kept on telling me that I am weak because I am taking some drugs. And I was very concerned. He explained to me that he had gone to Dubai and he had gone to the American hospital and they had told him a few things about his health. And after he came back, his doctors, led by Dr. Olunya, who is his personal doctor for many years, administered some medicines to him. Bedo ni jatend piny ne ni oko mar Kenya e kindego, nosingo romo gi Raila koduogo mar rango chal mare mar ngima. Romo mabang'e notimore e dala Raila Makarin, Buore, Nairobi. Baba called me and told me he is coming. And he wanted to come and meet me in the office. I told him, because you're not feeling very well, you go home, I will come home in the evening. And that evening on Tuesday, nikaenda nyumbani, Mama Aida akatupikia chakula, akatueleza sisi zote vile alivyokuwa anajisikia, na kwa kauli moja sote pale tukamueleza hatutaki guesswork kwa mambo ya afya. Wewe mwenyewe na madaktari zako uamue. Na nikamwambia serikali ya Kenya itamsimamia. Tok dhi piny India ne thieth, Ruto lero ni ote mane oyudo en ni Raila nochako yudo lokruok kendo ngima mare ne chako bedo kare. Kata kamano, motelo ne romo mar ohala gi keto mwandu kata Siaya International Trade and Investment Conference mane timore kaunti no ma Siaya, mane Ruto chano yuoro kanyakla gi Raila. Ote no chopo ni chal ngima mar Raila obedo marach. Tok mano, Ruto nochako yudo ote kowuok kuom owadgi Raila maduong' Oburu Oginga. Kabang'e, nyare ma Winnie Odinga bende nogocho ni kotenore kod tho Raila. Nikienda ofisini asubuhi, I remember it was about 6:40 or 6:45 there. Nikaona kwa simu yangu Oburu ameniandikia WhatsApp message akaniambia my brother is critically ill. Nikampigia Oburu, nikamuuliza, I thought we spoke to Baba and he was feeling okay. In a few minutes, like 10 minutes, Oburu akanipigia tena. Kaniambia inaonekana Baba ametuacha. He was not conclusive. So that's a few minutes after 7. After 2 minutes, Winnie akanipigia. Kaniambia, first I told her, please Winnie, don't tell me any bad news. But of course she said, the bad news have happened. My father is no more. And those were very, very difficult moments. Many commentators in the newspapers and in the media say this is a very big blow for William Ruto. Yes, it is.
it is a very big blow. Kaluwore ni Raila koro nonindo e piny India. Chal makamano nochuno jatend piny William Ruto temo kare maneno ni chenro mar kelo ringre mare pachoka kod ike ochakore mapiyo kendo time yono mowinjore ka bende irango dwaro mar Raila owuon, dwach anyuola, kanisa, kaachiel kod mano mar piny owacho. Baadaye jioni tukisha panga vile watu wataenda kumchukua mwili wake, usiku Winnie akanipigia. Winnie akaniambia, Mr. President, hiyo ndege ambayo inakuja kubeba mwili ya baba, mbona inaenda Mumbai? Mbona isikuje hapa mahali baba yuko? Sasa wewe unanifanya nisumbuke kupeleka mwili ya baba saa hii usiku. Ningangane naye niweke kwa ndege na nimechoka. Safar mar baba Agwambo, Tinga, Jakom kendo Nyundo ochopo giko kango Karamogi. Kata kamano, higni duto ma osekedo ne piny Kenya maneno ni dongruok obedo kendo nitie kido manyien mar siasa e moko kuom gigo ma oganda kaachiel kod jotelo biro paro godo Raila Odinga. Efinya Kidi, Ramogi TV.